Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Mas mana kabani ndi nyako mga jwang en tulni ndi man makari okinyi ndi man masane waka tul bakende mar wakili machiegni ahinya murogo kodi mbaka kaendi okinyi ndi kidini man mar chal mar piny wana kaendi koda ka Mheshimiwa Kelvin Oraro mabende NMC mano makolwa Central Ward mbaka modo go okinyi masane dwaro ng'iyo katiba at 15 weche mago ma katiba mabende piny Kenya ne obedo godo manyien kata nobedo promulgated 2010 wadwa ng'iyo kanyendi ni to ang'o ma katiba osekonyo godo oganda jo Kenya to nitie kuonde mage mabende ok osedhi kod jo Kenya maber ahinya to gikone to ang'o minyalo timo mondo mi koro lokruok makende obedi mondo mi katiba kata mana constitution obedi koro nyalo konyo oganda e yo mano makare mae mbaka mwadwa go kode kaidi kaka bende jago maloso elojo kolwa Central Ward wang'iyo ni to chalo nare nikech od bura kucho chik tayo ji oko kaendi bende chik tayo ji wang'iyo ni to chalo nare kanye Mheshimiwa inaka tuma kemana ruok ni machiegni ahinya par malo ni bele kanye ndi bende wageno kanyo mar bedo kanyo gi ilongo ne Victor Obingi ko chopo kanye ndi obiro riwore mbaka mondo wang'e ni to katiba ni ndio osekonyo machal nade kumano gi thulni ndi wachaka ndi koda ka Mheshimiwa Kelvin Oraro mwagodo mbaka okinyi ndi bende kikidhi mabor ahinya kete mana kae ndi kabe iluwo wayo makare kokalo kum lai magwa mag tudruok mano Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram, TikTok bende nyalo yudwa yo mano makare aching bende ote mari nyalo orwa kokalo kum namba mantie bo TV mari kanyini machiegni ne Mheshimiwa okinyi masani ka wi thulu mari mondi mosie janeno machiegni erokamano Henry erokamano ahinya ne jo winjo gi neno mati Color TV kamoro amora muntie kauru mos mara no yawre uru ageno ni thuolo momiya matin ni wanyalo puonjore kata winjo paro mopogore kuom weche ma Henry okwayo kata gik ma waneno kata winjo kuonde mopogore an iluonga ni Kelvin Oraro an MC makolwa Central Ward e Kisumu County. Erokamano ahinya Mheshimiwa 2010 constitution mabende sani koro oganda jo Kenya kidogo tiyo godo mokwongo 15 years down the line inyalo wacho ni katiba ni ndi osekonyo yo mano machal nade. Mokwongo katiba ma 2010 ni nokawo ndalo mang'eny gi gik mang'eny notimore mondo katiba obedi bang' referendum ma orwake mobedo katiba osebedo gi lokruok mang'eny. Wang'eyo ni telo machalo MCA ma wan go kawuono manigi assembly mwachalo kaka wabunge mayale parliament no en gima onge. Ndeche gi development masani thothne wanene gwenge mang'eny nok nyal yudore. Thuolo mar ji winjo much pesa mawuok e serikal ushuru margi nok nyal yudore. Weche court gi court mondo chuno be transparent gitero kata jaje court motimoni marach nok nyalre. Weche freedom kata loso wi serikal kata chief kata jogo motelo minyalo loso kuom gik magitimo maricho no gik manok wanyal yudo ndalo machon. Omiyo katiba ni osebedo thuolo kendo yawo gik mang'eny ahinya kawuono nontie gigo mano ji kia. Ntie jok manok osome nochalo karatas ma ji matine mano nyalo ng'eyo kaka onyalo tiyo. And kuom mano kano wasego yes mokal katiba kano chako no ng'ikruok nyaka bedi. Adwa ng'isi gi chini nyaka odiochieng' ma kawuono ji jok moko pok ong'eyo matut roles kata gigo mo jotelo nego tim to ng'awo nego tim. Nikech katiba kano kel to weche devolution no ogolweny ahinya. Devolution ochako ka thoth ji kiawe maber. To bang'e ji kachako fwenye mos e kaka ji omedo donjo kuome. To nikech nobet gima ji kia mang'eny kwelo bo osebedo mathoth kendo ji osebedo momewo e counties mopogore. And jok moko e gwenge moko yudo ni bang' kwelo be gigero gwengi ma mano bonge rach. Pesa moya malo ka ng'ato kawo to gero gimoro e gwenge obed hotel obed ute obed gik machaka mane gimedo dongruok gimedo yawo tije. Thoth gi pesa gi nolal malo kani kwale Nairobi ji nomewo Nairobi gi pinje maoko.
but devolution oseyao piny. Ang'o manatemo kelo kuom wach miwacho? Atemo wacho ni ndalo manikalo katiba thoth ji mang'eny nokosome nyaka jotendwa. Omiyo kano gichako ji mang'eny noringe laro kom senate kapani kom senate manigi teko e katiba manyien. Bang'e koko ji fwenyo ni kuma teko nitie en governor. Governor chalo mana president. By 2017 waneno kaga senators mang'eny obiro dwaro governor. Yes. By 2022 mano botimore. And kata 2027 ineno ka senators mang'eny kuonde mopogore goyo kwano kaka ginyalo bedo ang'o? Governor. Manyiso ni kom mar governor yuayo ji thothne nikech pesa ma ng'ato control. To lek ma jogo sibedogo gi yo ma county koro tiyo nikech MCA be iyiero ka ni mondo dhi ochek kaka governors tiyo gi pesa ma jopiny, ushuru ma jopiny. To MCA e gweng' tije maduong' odhi otetie jopiny maya e gweng'e gi gwenge tema Kisumu mondo pesa maya malo chop ne gwengego. To giko ne yudo ka MCAs mang'eny role no okwatime yo makare. And chopo kamano ma governor bedo supreme. Governor chalo Moi machon. Governor ma gimara mora en governor. And kore ma governor ero tere pesa, otero mok nyal penje. And osibeda problem ma koro sani loje mag devolution kinono mos. Chopo kamano ma kata jakom wacho nyoro ni devolution counties moko ok make impact. Nekech governors odhi olalo ka ionge vision for the county, ilo ka gik ma governors loso ok gin gik mochomo yo. Okay. And osibedo ng'ikruok ahinya. Kada ikawuono okaw research, tiro ni ji mang'eny ok support gik madhi mbele counties. Kendo gineno ni wabunge nyalo bedo ni tiyo mang'eny maloyo counties. Okay. To gigo biro nikech koso bedo gi chenro malong'o ma governors mang'eny e pacho mar piny Kenya ka yudo ni odonje mtego machal kamano. Okay. Iwang'ade wagama ni yuka madundo nyakoro mga yuwa ngoro kaendi Victor Bengi babe osechopo kaendi mondo wago kode mbaka en bende ware to katiba at 15 endi onyalo wachi ang'o nyakoro mga yuwa kik idhi mabor ahinya tok thuolo machuok wachako mbaka ni endi kendo kata wadhi nyime koda ka mbaka ni wagi moshi miwa Kelvin Oraro kaachiel koda ka Victor Bengi. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Wanenogi kendo watiyo kodgi. Bende moko kuomgi wachamo. To be ing'eyo kaka ilosogi? Tudri kod Lorin Manyala e chenro mar kaka ilose. Tich abich ka tich abich saa 4 nyaka 4:30 onyango. Kama ubiro nyisowa okenge duto magik ma watiyogo kod ma wachamogo kaloe mana e Color TV. Sani Color TV koro kelonwa chenro manyien manyasani iluongo ni Ohangla Takeover. Ohangla Takeover kai en thuolo makao johangla manyasani matindo tindo tiketo gi together tuneno gi kaka gi perform. Maunge panganga ankora joma prota chindo ni ankora MC baba ya chopo ka ma MC Dagricon nisiki kaka biro temore ya kata kiero lungo nango wodu Paulus mutakatifu wachna ni wacha chiet yani Ohangla bila komoso yani Ohangla to the bedroom yet mara lele bulunga nyolenge banjo ya unyane nengoge domana de tumi Tokon MC. Yes, that's the big man. You know when it is Joey answer how you on the way. Malaika Color TV. Ohangla Takeover. What is it? Ohangla Takeover. Ansinia kainja neno kata jahera mar Color TV. Makuru biro keli machiegni. Okoto rende nyeloko. Ibende odi. Neno kaka dhano miel. Miel Ohangla, chamo Ohangla. Ohangla Takeover.
moketo dakoa apenyi wendo tiwuotho gonam Sa mwe otieno Saturday nyaka sa pitch wang'e olope nyithindo joma serious machalo acha Color TV machiegni pacho ma odwa karanga makaiga nilando karanga makaiga aworo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Pas mana kamani kod mga joang wadhi nyime kanyendi koda kambaka nindi mano mar katiba 815 wang'iyo kanyendi gigo mabende katiba ose ko kang rimantiere ber mabende osekel ne oganda jo Kenya hinya ka wachaka nyendi jo kama Mheshimiwa Kelvin Oraro bendo yango kanyendi katiba nindi osemiyo county sobedo weche bende mago mag ushuru weche bende mago mag adiera kata mana bende inyalo kawo thuolo midhie e doho weche bende mago mag bedo koda ka thuolo mano mar loso mar wuoth kaachiel koda kamoko mathoth ahinya mago bende osetumo ae to weche mag corruption bende winjo ko tumo kanyendi kaka osebedo achiedh nade ahinya to moloyo ne dongruok mago mapacho kaendi. Arwako kaendi Victor Obingi mabende en jasiasa yiena mondo mi akaw thuolo makende. Victor machiegni Color TV yie mondo mi in bende mose janen machiegni. Erokamano Henry. Yes. Amoso nyi kwara mogi juan kumora mora magintie ka gendo ni gichiwo maber. Mana kaka isewacho an Victor Obingi. Victor Obingi en jawaundu. Kisumu ka Victor Obingi timo ala mar college, wan gi college miluongo ni Exera Medical College kama opuonje nyithindo weche mag chuoyo sindan. Ero nubo nyithindo weche mag chuoyo sindan. Erokamano ya Victor. Victor mana kapod an kuomi kanyendi inyalo wacho ni katiba 15 endi osekonyo machal nade kata mana seche ma koro ji dhialo wach mar katiba ni. Katiba ma ne obedo ma ochak tigo 2010. Yes. Kata ma obedo promulgated in 2010. Gima duong' mane no ka okelo en the Bill of Rights. Kawuono jo Kenya ng'ato ka ng'ato nitiere gi ratiro moro maonge ng'ama nyalo maye. Kendo nitiere gik moko ma ne ok inyal timo chon ma tinde nyalore. Another thing maneno gi katiba omiyo japiny nitiere gi uwezo mar dhi penjo jatelo kaka otiyo gi pesa. Kendo en ochiwo pache iluongo ni public participation ma koponi ok odhi kamano to onyalo kawo atua mar dhi penjo jatelo ni to ni wachonwa kama to gik mitimo pogore gi kaka ni wacho. Yes. But ka ng'iyo implementation katiba ni jo Kenya ok oseneno berne ahinya nikech jok ma nobedo president chakre 2013 mane ne President Uhuru gi President William Ruto sani ok gin jok mane ne ohero katiba ni. Sana President William Ruto ma wan kawuono en nopingo katiba ni. Omiyo nopinge nikech noko neno ber. So aparo ni implementation mare kubiro kuom President William Ruto to waneno dok chien. Waneno ka katiba ni kaka ne jok mane nolose ne dwaro ok apar ni osechopo. Koro aneno ni en gi misses mang'eny
Okay. Pero kama na mheshimiwa iwuoyo kanyindi weche mago ma corruption mabendo osebeda chiedh nade ahinya pacho ka ndi winjo kaka obinge wacho kanyindi ni implementation mar katiba mosebeda problem and chal gima jatend piny Kenya being ni ne giparo mar ne ok odwar katiba osemiyo piny Kenya dok chien. Maybe your reaction? Kanyo to da pogora kode matin. Nikech nitie siasa e 2010 constitution manotimore. William Ruto no ping pass moko mar katiba. Victor nge ni Ruto do president. Ruto si president. Ruto si temo mondo all the wrong and all governors also put in what our national government can come in. Elina no koruka county. Samo we kudini jopuonj ok nyal chulo time na otero orders moko mowuok e court mondo odhi serve speaker of the senate. No riembe gi gate kendo no timo kode marach. Uneno senator machon Gloria Ruoba. To gini timore seche ma waparo katiba at 15. Chieng' ma birthday mar katiba no to ema police nyisowa gimilo ni blatant disregard of the constitution. Yes. Kineno kaka inego ji kae inego jo youth. Nonego youth ga mokalo, nonego youth gilal extrajudicial killings gini. Nyisi ne nitiere ng'at moro ma ok odwa ni mondo katiba ni jo Kenya realize, jo Kenya owinj berne kaka ne obedo intended. Nikech ng'ato is feeling threatened. Ing'e gimomiyo always Henry josiasa kata kaka jotelo ma koro wan go kar kae ni giluoro ga jo youth nikech jo youth temo penjo mang'eny ni promise wama dakone gigi. To mago gik ma samoro le ochung jatelo ng'eni mentality magendo ni owinjo beni kamora mora magidhi ti pako gi to ji puoyo gi to ji pamonegi to ka koro gichako neno ka jo youth jo Kenya bedo marie kichak penji mane gima kelo extrajudicial killings, extrajudicial disappearances. Omiyo aneno ni constitution mar Kenya ni poko jo Kenya omor kode saidi kata poko oneno berne kaka no ibeni gineno 15 years later. Yes. Nikech jok mantie top ineno ka last week ma wantie ni suna maduong' ni oluongo suna jowetegi ni malaria ng'eny. Moluongo gini biane uru mondo wangi kaka wada duoko malaria chien. Suna maduong' oluongo suna jowetegi mondo giduok malaria chien. Kendo wacho ni jomoko kuomu kelo malaria ahinya. To suna matindo penje ni to kine mi ilolore mahinya. Ine mi kayo nyaka jigodi chien. Ine mi kelo ang'owa malaria. Koro aneno ka suna maduong' oloso kamati mondo koro ene modwa bedo chairman kata ene mokoro dhi lead the fight against malaria. To wang'eyo ni suna ok nyal kelo bura mitieko go malaria. In other words, wang'eyo ni katiba waniendi rach kata ka nitie to chako rega mana gi executive. Nikech osenyenyore lela ni nitiere wabunge mane nomi pesa mondo nogol deputy president Gachagua. Taparo ni nekech koro jatelo no segolo pesa ahinya, jo wabunge no dhi ofwenyo ni kare pesa ni gole agola kama. Koro jo wabunge no timo nade? Gin koro ne gidwaro pesa sate. Aparo nikech mondo ne jatelo maduong' wuogi mawachi ni moko kumu kawa soya mang'eny. Nyiso no rome. Omiyo no wuok e public monyiso jo Kenya ni wabunge moko timo nade? Kawa soya. Giming'e ni gini timore nekech bede migepe. Mo njiro deal kod mibadhi Ethics and Anti-Corruption Commission gigi king'iyo gi parliament gin e lwete executive. Gika order from above. King'iyo ka parliament timo ga gik moko gika order from above. To gimomiyo mabiro en ni ne nitiere weche mang'eny mag siasa. Ma samoro ne jatelo maduong' feel threatened. Omiyo te mondo consolidate, ong'iyo mondo one kaka onyalo manipulate parliament, executive, judiciary. Maina to me aneno osefaulu nikech kawuono gima jatelo dwaro e gima dhi mbele. So kama koro wagikeni nyisi ni katiba at 15 wan gi a lot of misses. Nikech implementation poko dhi maber.
Okay. Mheshimiwa winjo kanyendi kama Obengi okelo mar implementation makoro lero ni yudo ka luoro katiba ok en gino ma bende Kenya Kwanza government oketo opara manyime ahinya kalore kod gik moko bende osekwan extrajudicial killings, disappearances gi gik moko mathoth. Inyalo wacho ni maendi en adier nikech waseneno kama giendi nitiere nikech chik owacho chik nitiere kopo ni watiyo katiba to konego bedi magi waneno. Katiba miyo dhano moro amora ratiro mare kako opime to nitie ratiro e katiba mabedo abused ma itiyogo marach. Picketing kata maji luongo mamiyo ji thuolo mondo ng'any. Nitie kaka ng'anyo nyaka bed gi procedure mondo bed peaceful. Okay. Jopuonjo sing'anyo koka, doktecho sing'anyo koka, kata mopogore sing'anyo. Onge chiemo ibiro nyini japuonj ochor bunde nikech ong'anyo. Onge chiemo ibiro wachi ni orodh japuonj motimne timbe mok becho nikech ong'anyo. Onge chiemo ibiro winjo ni dakteche ogo nikech ong'anyo. But nitie ng'anyo ma koro ino seche moko Gen Z donjo, mamoko are not even okomigi thuolo license, ok gi omigi an okay mondo gitim ang'o, gi demonstrate. Yes. Apart from demonstrating, moko bedo ok bed peaceful. Onyalo wuok oko nodwa ng'anyo gi protest against a certain law. May no understand gimomiyo gi protest. To ye kanyo yudo nitie jok mowuok ni chieng' idwa kwel. Hapa ni Victor dak Kisumu, to kata koko dak Kisumu apani ong'e gik matimore Kisumu maber. Ndalo mane wang'anyo chien, ka Raila ng'anyo e weche chiemo gi bei matek, niyudo ka ne en lweny ma jo supermarket mano nyaka yuso kon gi rito. Nikech bang' ng'anyo no, to mwandu timang'o? Lal. Mwandu sama lal, police ne be wuon kosa. When police temo tiyo gi nguvu matin mondo ogar vijendegi, to en kendo ni serikal rach. Ruto nego nyithiwa. Iyudo ka ng'anyo ipango intention mamoko bo chol mondo ng'anyo no bed so destructive e koko serikal biro loso gi an opposition. Inano kata ka Gachagua gini sama Gen Z timo gik moko to gi sponsor gibedo chieno kinegi mondo gi make sure ni gino wuok ni gir Gen Z. An chopo kamoro ma kan nineno ni serikal tiyo marach, no chopo kamoro ma opposing youth ma koro chungo youth jowetegi mobedo ugly sense. Manyiso ni koro ken ng'anyo ma ifate ratiro, but ng'anyo mar regime change mobedo sponsored ma en siasa. And police bedano kaka wan gi watumore police, wadu moro, anko ni moro. Yudun police ni bok gom kata nune gato. But nyithindo oko kae ma yudo ka ng'ato otiyo gi drugs ma en it doesn't care. Ka restrain, that's why nokel kata gik michalo pi, tear gas. Yes. Tear gas ikelo mondo ng'ato kaka in koda kodhi ng'anyo, to tear gas en mana nyiso ni wasewinjo. Doguru chien. That's the meaning of the tear gas. Tear gas is just to suppress you ni kaito nogo zon uru, usetimo waneno. Message osichopo. But tie jok moko ma seche ge koko watch akore. Ma en police moko dwaro kata no ma police bole. And in those cases ibiro yudo ni police will try to defend. Moko bundo chwade, moko as a stray bullet owuok. Kotigi rubber bullet go kata beach ng'ato dwaro ndiko mondo ne kaka obedo tortured, but the circumstances makelo magi ok go e mbaka. Gima natimo mana kelo na Victor, yes, en kaka dhano embo neno gigi e yo mopogore. But bede leadership position ma president nitie gik moko manyalo timore that sometimes are beyond your control. Onge ng'ama ni yoro mondo ng'any. And in fact ng'anyo moko ma yudo ni they are baseless. Gima ng'ato dwaro yeye modwaro onge. En owacho ni en odwa paro kaka nong'anyo 25th gama 2025 watch finance bill. En the end game okia. En odwa wuok odhi. To nitie ng'anyo mibiro yudo the human right ong'eyo ni wadhi akwa permission, wabiro ng'anyo kwa chamoka, ma police bong'e ni this thing timore, they can even offer what? Protection. So aparo ni onyalo neno the different sides of the coin, but nakadwa ni wa major a lot on the political part of it. Okay. Ng'anyo mang'eny mineno bedo ga gi eventuality make death, gini ng'anyo mobedo sponsored and even others are paid. Jogwa bedo paid ok nyal chulo victor ne odhi ng'anyo. You'll pay somebody who does not understand the meaning kata dignity of life. Okay. And manyalo yie ma tear gas why to dwan no make sure. Nineno ka police gik mano no take clip mana neno nyoro.
2023 ka Gachagua yanyo Raila wacho ni ya kodwa ng'anyo to ng'any to guketh mwandu kano wuone Raila ni joluo ketho gik moko mang'eny kadi neno ng'anyo mano timore 2025 it is now the opposite okuyu ng'anyo ma mwandu gi kitimo kethore chien is that the type of society moda dak ni yes in kik chwadi bonde in ka yero ng'anyo donje duka ng'ato to ng'anya donje duka wanga mwandu bago kidonji nikech wa kinego ng'ato to mano koro ruto nego polisi dhi marach koro gitimo distraction to ng'ama timo ni nte ku okay masugu Mr. Henry yes mogi kwa atigi mana kelo okay I have somebody who is a professional kaka victim professional no tingo laptop ne dok dala ng'anyo mano timo 2023 ndalo mano jakom no oketo ng'ano no bed attack nyalanda kane ketin tingo bag moto laptop no tho wasiko yuelo kado ini nyithindo ng'anyo weche siasa iloso iwacho kaka serikal seche moko polisi dhi excess to nyithindo biro nikech ginand gikawo ngimani ma you cannot even defend ma kaka you defend yourself pe onge mitho will we say that those people just justified mondo gitim mano emomiyo sometimes when ng'anyo bedo matek yes to police they an extra mile mamoko emekori unjo ka thoti mamo okay in the process joma innocent nyalo tho mano onge kata matin nikech sami bayo risasi to kadi poni ng'ama kalo kata no kega risasi bayo ne ng'ama rachne to nyaka yude but if we talk about ng'anyo most ng'anyo ma political instigated makalo kiwango makata Ruto we bedo president kawuono the next person mabiro bedo president ko yudore that situation yes to report a death nyaka timango nyaka wuogi okay mheshimiwa Muskumu kapo ko bingi we take kama ni ngada anata mana respond gi gima to bigno kelo okay wacho ni serikali luro katiba man is a very big lie serikali kadi ponti gik maka jao pinyo ko yiego korka katiba to jeringano e court gima inyo Kenya e kumwacho ko kawuono ni we have also the bad side of the katiba the too much freedom no kill a lot of opposition for the government ma government bedo boxed makoro government kone beni wuoyo okobedo ni neno nikech wan kaka diluwa dongo ni ng'ama ni authority ng'ama nigi makosa kata jokombe buche ido ni jakombura ka gimoro rach to jakombe ma emarach and the presidency boss suffer the same thing okay almost everybody fail need their solution to everything is the president they don't even see themselves as part of what of Kenya gimom you no kill public participation mondo donde mondo gichako ng'adi to you feel that you own it is part of you gimano winjoro fa katiba ni okmi president eko odoko ni katiba ni koro gik magitimo president makoro sani mi authority kenda neno ka Ruto chako timo gima mo inotimo chien the state house team project which actually the katiba did not temo dino gik machal kamano do you know that okay koro nekech Japin podo duoko the imperial presidency by demanding a lot from the government the government also has to look for a way to survive okay emomiyo wadoke system maka president biro limo to good estimamo biro okay I don't respond imoka kaso bengi you will just come in upon in question more awujo kilo soka nyewe chugende mago mang'anyo mabende samoro japiny ng'anyo ma samoro kal kama nego beno timo and police bende nitire kaendi so maendi wanyalo wacho ni en adier makende ni katiba ne okogolo thuolo kata ne oko stipulate kako nego beni japiny ng'anyo mar makare and the government koro kawo thuolo kata kawo advantage of bedo ne katiba no give some leeway kata ne okoketo specifications moko kuom nego japiny mang'anyo katiba no chiwo that part issue mar picketing yes katiba no chiwo ma kata victim bedo kong'e ni kadwa ng'anyo kata wan sani wanyalo bedo dissatisfied gi gima timore county government yes kata national government wang'e the procedure wabiro dhi mondo wakwa ni chiemo kama watimamo wadwa picket dongo winjore then ibiro miwa thuolo gi police but by the time amano timore nyiso ni we are protected police go ngi boundary kumone ubeno arengi watimo our activity okay and it's a common practice sani okay Mr. Henry yes mheshimiwa hapo wala kudie paro kunde ariyo number 1 oko katiba oko wacho ni kwayo police rusa mondo ng'anyo kendo katiba wacho ni oyini ng'anyo inyalo ng'anyo kata onge reason mora mora
kechenra tichi bedo nitie reason kata bedo ni onge go podi bedo protected e katiba onge kama katiba wacho ni nyaka kwa police rusa koka police nyisi ni kare sawa kinti nyalo ng'anyo notify police inyalo notify police through social media or through media kata formally inyalo nyiso police but ok en subject ni ka police odagi ni oking'any to oking'any ka giyini ko king'anyo awiyo kama shime a lot of time to justify gimomi police kill negoji to justify police brutality penyo mang'eny masamoro wanyalo penyo to ojwang' mane onege police elja to nong'anyo kanye kijana mmoja ne uso mask ma police ogoyo ka en mask elwete eto no chaos mane kata koso kwe mane no kelo gima temo wacho en ni nitiere disregard open disregard of the katiba by the police to agencies ma government mu beni protect japiny katiba ni okelo ne japiny mana ko osewacho freedom mang'eny ing'eni chon kata generations mang'eny nodongo seche mane ne imperial presidency mane nitie ma Moi nilo ni mtukufu rais ok ne nyal timo gimoro amora kata wacha ni luolo ni Moi mokikelo the president mano ne inyalo maki ing'eni kane jo piny oduogo fwenyo ni kar sani weche opogore miyo jo piny paro ne mana President William Ruto ni promise for example President William Ruto nowacho ni brogo simu nono kobedo president akene bi paro President William Ruto nowacho ni mogo ogorogoro achiel biro duogo less than 60 kawuono konyono 200 and above koro jo piny paro ni mana President William Ruto ni promise wa gini gima koro waneno ng'ama is very bitter ng'ama yie wang kabisa kendo japiny neno ni to kare ma ok ng'ama no promise wani kopono bedo president to kata mana bech petrol biro duogo piny bech maisha biro duogo piny ang'o momiyo waneno mana opposite omiyo no gikama ko jopiny no duogo nyiso president ni yawa waol gi miriambo ni and you can remember ni nitie no gikama ko jopiny wacho ni President William Ruto en Mr. Kaongo ma jopiny omiye nying mon Mr. Kaongo nekech President William Ruto ni emokuongo nyiso jopiny for example ni wabiro miyo gas ma en siling 300 oduogo loko ni koro ne en silinda ok gas nyaka kawuono onge gas kata silinda ma siling 300 in other words gimomiyo President William Ruto yie wang' mang'eny gi jo youth gi gin jok ma odhi e sikul moloyo generations te kech gisomo nono diere Kibaki mana kaka wacho ga pile magi primary gisomo nono secondary giduogo gisomo nono ko ji mang'eny kino mang'eny no dhi sikul to nyithindo gi kane gidhi sikul kata syllabus mane gisomo ne kata king'iyo literature mane nisomo e secondary school ne gin magolo maricho matimore ang'o e society kifokisi mane gini koro nyithindo ng'e maber ni kare ka ji mang'eny ochokore tinyalo gol bokono inyalo gol ng'ama rach cha iwinja so nyithindo gi ema koro chiwo other generations ne gichake kaka Gen Z although sani generations te nodonje ng'anyo ni nyiso ni President William Ruto seche mane nochiwo no over promise aparo no kong'eno dhi bedo president koro nochiwo ing'eni nochiwo mondo omor jopiny kuom hawi maber kata hawi marach nobedo president koro jo Kenya chako izene sawa isebedo president wadwa neno gik manyo kine mane promise pok waneno gi sani koro nitiere lweny mang'eny kendo lweny mager kabisa e kind President William Ruto to gi mane nen deputy mare king'iyo kaka president respond ne critics kaka koro Mr. Gachagua opposition leaders kiwe jo ODM manyo the national government mano roje serikali ineno ka the response or reaction is very brutal niso ni President William Ruto ok dwa winjo gimoro ni ng'ato criticize government mare kendo kodwar ng'ama chome gadieri manyisi odwaro ng'ama wacho ni yes sir and king'iyo kata mana jo ODM mane nodonjo e serikali niendi ing'edi ana jo ODM Raila poko wacho ni Ruto tosha so I have a strong belief ni jok mano dhi national government machalo kaka Mheshimiwa Opiyo Wandayo gin kuchocho makata salary mage yudo konyo mana familia gi wedegi an kaka japiny pod arito mondo stima
obi nyaka gweng last mile connections obi modonje gweng everywhere kendo pura rito mondo uchumi ma Kenya obed ni en stable ma ohala ka ng'ato chake Kenya kaka jo youth kwa chako ohala to kwa bed ni ohala nyalo gore piny kata kapok otieko higni 2 nikech taxation nikech the environment is not conducive. Wadwaro ni sirikal kokalo kuom office mar Mr. Honorable Mbadi okel economy obed very stable. Giket the Kenyan shilling obed very stable. That way ibro fwenyo ni mwandu mabro donje Kenya kata mawuok buru kelo lokruok in the marketplace ma Kenya. Omiyo an kata ni Mbadi en minister mar finance onge pogruok moro maseneno malich e ngimana nikech pod tabu ma wantie go e Kenya gina the same problem. The day ma samoro Raila bro wacho ni ko President William Ruto tosha, then some of us we will have to reconsider our love and dislike for Mr. Ruto. Why? Kech anangi ni personally kaka ja youth okaseneno gima President William Ruto setimo manyalo miyago ni ombulu in the next general election. Kang ng'iyo batha koni aneno jo youth mosenegi, kang ng'iyo koni aneno unfulfilled promises, kang ng'iyo koni aneno too much politics. Gima timore sani is just politics. Gini otamo President William Ruto otame clean maybe no paroni management of a country is very easy. Odhi ofwenyo ka ene ye kacha emo nyalo paro tiji mano ronjo cha odhi e piny apari no temo sumo rieko kaka sirikal bedo rand. Fast forward to today 3 years later an praneno ka gini pod obage nikech onge gimoro amora ma President William Ruto nyalo wacho mineko bedo fulfilled atola an pok aneno. Maybe mheshimiwa gini to nyalo neno ngene ni en MCA gichiegni gi power moloyo kaka an ja piny samoro greasing timore lwetgi koro kobiro kuone machalo kama to en greased properly. Tingeni chutho ng'ama chiemo kuoga bende okoyero ng'ama gokoko buti. Ng'ama chiemo it is table but lack of table manners kichiemo titimuri nade tiwuoyo. So mheshimiwa samoro chiemo makoputo dhoge to dhogo pongo konyal wuoyo bende konyal gombo ng'ama timore nade wuoyo marach. Ero kamano. Nitie gima mawinjo kiwacho kanyindi okang'eni to gisani kaka in you are a voter, I want to believe yes, so. And you wacho di Raila wacho di Ruto tosha. Must someone make a decision for you koki finding ng'ani ber kata ng'ani rach? Ema wacho? Yes. Kechi wacho ni awacho ni aja ODM. Yes. To koponi our ODM supremo man Raila wacho ni koro Ruto tosha. An kaka ja ODM I may reconsider my dislike and like for Ruto. Mani gima wacho nyeso ni ya anyalo bedo piny mondo analyze President William Ruto to ajni ya kato bed ni Mr. Raila wacho ni wagochine I may not iwinjo to koponi Raila wacho ni Ruto toja to nyako bio miwa reason ni magi mano timore I may reconsider iwinjo may is not definite. Yes. So irito nyaka chiemo rene mwache ni oidho ber kata rach arito neno kaka kuma Raila dwa chome kod jo ODM with regards to 2027 nikech kaka anene an gino tamo President William Ruto kaka nene. Yes, manyiso ni kata Raila wach mana kawuono ni Ruto ber to in decision to nyaka gomb winje gimo miyo wacho nangowa Ruto ber kaburo analyze ni to kare Raila nene kama kare samoro ani masebedo kanene marach lakini an kaka nene kaka javota mabende ja ODM samo wuoy ko ni kopdang lungo election kawuono okanya gocho ne place ya Ruto. Mheshimiwa reaction mari kasto wadwa daga muyiyo koka waduogi daka matin. Victor Loso maber to Victor Loso from a point mar mirima. Mirima miyo kone gik mang'eny makata jatend Raila neno to en pod okone. Okay. Kendo keta a lot of emotions e gino makata koloso to dana ne jok machime momiyo support gimoro. Machiegni kae na winjo koch no upuonjo jok machuji sanda. Machiegni kae Jaramogi Oginga Odinga mosebedo higni mang'eny hospital mane piny omi sani dhi bedo a referral hospital equivalent to Moi Teaching gini manyiso ni pesa dhi biro ne direct. Jothieth mang'eny gombo nodhi oti kanyo nikech county ok chudi kaka nowacho. Manyiso ni that's a step mang'ama okele leadership mar President Ruto. Kibaki was there noko promote Russia. Russia is one of the hospital manogingo kelo chon as early as 1966. Russia ni mapogo Oginga gi Kenyatta nikech Russia manogere.
and that's the beginning of pogruok ma jalugo kuyo. But Ruto mano donjoni ema koro no change things ni Russia nyalo bedo. That is the easiest, the mind no machiegni minyalo siel. Number 2, the affordable housing matimore. Indirectly ondiko ji mang'eny. Indirectly odhi konyo kata rent me Kisumu. Level mar rent midhi chadi dhi chako dokano chien. Mano mar ariyo. Mar adek activity. Imagine ohala mane mabiro timore around Lumumba Hospital kimedo gi last dap motimore kaka ni kacha gima dhi timore opposite Tuskys. Population madhi bedo kacha. Ang'o ma do bedo created e Kisumu ma biro wuok from the construction ma affordable house ma William Ruto timo, then gimo tim gi pension fund gi. There's a lot of change directly. Okay. More than eno. Mo wacho ni is this how the economy changed it here? Economy does not mean you must touch the money the president Omiko kiuma ber. It is about the idea. Sani Kirembe kumidwa chwade mar Raila, then get another affordable housing. Impact mane magino biro bedo go e piny mar Kisumu. Ko awuo about Kisumu marwa. Ang'o ma dhi timore? Ruto ka pesa okete e nam ka mondo wach meli gang'o gino chaki mondo mzigo gino bedi. Ok obi nene directly nekech ok en gik mo interact go. But impact mane mobiro bedo go ne ng'ama loko. Sani nitie test ma iloso Moroni gi jo Chinese. They are using that nam transport go to Uganda. Tiles kendo jogi nyalo neno revenue magino stero gi transportation, the number of trips ma gino wuok nekech gitiyo gi train to donjo e nam kacha to gikiko kanye Uganda directly ok involve. But in a way take a gino chako open up gimiluongo ni trade. And biro chopo kamoro ma nekech sani iyawo kata optic fiber mondo los longo motorboats mondo bedi. Sani kidhi nam ma Kisumu atela gini ma sani gineno ni ka there's a lot of business. Youth sani kidhi obed atela obed hideout obed ka donga camping, there's a lot matimore. Okay. Mangiso there's a lot of improvement along the sea. Then tell mokoro invest. Odok ni investment ma yo ng'ama youth en weche ra. Age mo wacho ni en ra 21 to 35 en pesa gi ra gi miel gang'o mane mor. Ma kata sawa, we also enjoy ourselves going to those places. Yes. But if you see that biro kanyisini wacho mukanye as a country. Now, the discussion per se, oketwa mkoro ng'ama wa discuss so much was Ruto gi serikal mamano is more of politics. But to the same, na podado manajive ni ya for Raila bedo gi Ruto ka gibedo sani. There are things mano Raila neno ni nonyalo timo ko gombo bedo president, and he's trying to use these ideas ko usone Ruto mondo gitimamo gimedo kitego go Kenya. Okay. Kenya for a long time, kata Kibaki mo wacho no, Kibaki oido presidency after Daniel Toroitich arap Moi. Kibaki obiro gi free primary education. By the time my competition bedo in 2007 election, ema chuno mondo gi promise secondary what? Education, but it came with a lot of load. Okay. Kibaki oido nyithindo dika this school. The number was very few. Nekindalono kata moko get free primary education, but it was optional. Dino luo. But by the time makoro Uhuru kawe gi Ruto, how many people are doing KSP? 1 million. Yes. 1 million doing KSP. This same 1 million, how many were going to secondary Matimo Payne? Around 800,000. Yearly 800,000 ka work from 4. These are young men who are ready to work. Kataka Pukiwe University. Okay. And now the retirement age gigi mokomatimogi job opportunities. This is the problem Ruto inherit. A result of a system mobedo mwa create Kenya mimi free primary education gi secondary. Ruto ginotemo support mondo TVET obedi, but you don't need the number pod ng'eny. Okay. And kata jok mosite ko TVET tieko to pod obedo piny. So that is the crisis my youth face. Ruto kokelo this crisis. Ruto is just barely 3 years in office. Youth Konga in 2024 finance bill. That was 2 years. Not even the second year Maruto bedang in office. Tiyoni Ruto sibedo president mo neno mateke molo kom president gite. Nekech Raila ochako ng'anyo the first year ma oye Ruto 6 months barely in office. Can you change anything in 6 months? Kada dhako makinyomo to within 6 months. Okinyal yudango. Nyathi. Banga ni mara Raila kote mokweyo mondo bedi gi kwe gi Raila gachago bochako. Okelo jenzi mono timore 2024. Ma jenzi cha bodhi yuko Kenya na sebe podo ero Kenya. One survive. This year, emano kwe moro bedo nekech okelo Raila on board. Mondo serikal obedi stable. Like political stability momio a lot of things nyalo bedano.
implemented. Okay. On the issue of promise, yes, Ruto was campaigning. He was open, me onyalo win, onyalo lose. We supported Raila. One we were very sure Raila but the win Kitwangni, Uhuru Makwa kaka president, Okuyu be one go. But at the end of the day, Ruto took cover. By the time we call Serikal, or no call Serikal means a clean bill of health, ni chaka chaka. It chako ki Serikal where there was a lot of problems. What Chim was so serious. Issue mar gas was so much. Gas no but time manado ko beche pain. No rat. Intinda na makoro 6 kg gas ni at 1500. And a lot of things don't. Okwanyal packing in 100% perfect. Ruto boss bedo gi failures mage. And no stability manual you do 2025 ne. Or me a lot of things is running down. Okay. Bade gini bire a picture kaka wacho. Bade gino si secure gik moko ma with them abronenomos. What is a tarmac road? Something so important. Emogero kata central. With the tarmac business jalo bedo mayot. Na dende wa kata sani kidembe taki ya umabe. Mbita sani ere wa mfangano obeta kawiri obedo Rusinga sani kanyo dhi bedo kama business ber zaidi. The ring road mantie Rusinga cha idhi neno kata kiwuok midwa dhi Rusinga Island Hotel idhi roka barabara ber kabisa. And sani most tourists bedo attracted kadhi kanyo. Hotels ma igero kono ging'eny koso gitin gidongore mos. To you remember ni Mbita chon kata kuminyalo dhi mi bed ni Mbita was somewhere minyalo lando no onge. Okay. So ang'o matemo wacho in an actually ni kumwachomo kaka dhano kumwachomo kaka oganda. Serikal is doing a lot for us one jok mantie piny luka, and a lot of money is being pumped to many activities. Ma when well utilized, wabiro neno berne. Raila is likely to support Ruto. To kata kodhi support Ruto, oko support Ruto nekechi, oneno ni Ruto rach. Raila osing'eyo gima serikal en. Raila became a prime minister for 5 years. Nokwa yudo almost everything, 100%. Okay. So it means ni mheshimiwa any from katiba masani wa celebrate ni nitie ber mabendo seme waka ko ganda jo Kenya ni tudruok mosebedo kindi jotelo moka indi sekelo ber as to Mr. Binge neno Kenya ni implementation of chike giendi osebedo problem na Kenya Kwanza government yakora moga jwang ye mondo wadugo ka indi tok thuolo machoke kidhi mabora hinya ko mpaka indi koda ka mheshimiwa Kelvin Oraro ka achiel koda ka Victor Binge duto wang'iyo Kenya indi katiba at 15 neto Mrs. ka achiel koda ka hits magi osebedo machal nade. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Wanenogi kendo watiyo kodgi. Bende moko kuomgi wachamo. To be ing'eyo kaka ilosogi. Tudri kod Lorin Manyala e chenro mar kaka ilose. Tich abich ka tich abich saa 4 nyaka 4:30 onyango. Kama obiro nyisowa okenge duto magik ma watiyogo kod ma wachamogo kaloe mana e Color TV. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success.
broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni nyakoro mga jwang tiel ni mar ariyo kod twak makende mabende wadhi godo nyime kaendi ne oganda mabende oro ote mar gero kama na hinya medhi nyime koda ka oro ote mar yudo ote bukaendi bende wacho kanyindi wakas wachino waka Sululu Garissa holo yone ni mar makare kama na inyo iteli so chiemo wud gim karariu bendo wacho no mor koda katwa ko kinyini ni mar masani haya to jamu bendo wacho kanyini Henry Mosna kanyindi moshimi wakashelo koda ka obenge mor kod baka magigo it's very healthy and mana dia maken manya kwa wachi nitire kama loopholes nitire loopholes mathoth mabende katiba pod ni godo kendo ma ndio semiyo wan kaka jopinyo kwa winje ber mano mar katiba nikech kang'anyo ing'anyo ticha kinegi. So Mr. Bengi is just right by saying ni Kenya Kwanza government onge gima osetimo ber ahinya e luoro chik. To ng'ato wacho ka Joseph wacho kanyini Henry ro kama na inya mosna kanyindi oraro peinago kanyindi ni to en ko wacho kanyindi ni nitiere kaka jatend piny Kenya osetiyo be onyalo account ni ma osetimo maber mokalo ka ogin pesa mabende owuok mane pinje ma oko. Ang'omio piny Kenya ok nyal choko pesa gi magitigo to billions of shillings bende ikwalo e piny owacho maene motelie. Wachaka nege kanyo ko biro mos big nitiere gima idwa react gina mi thuolo mondo react then cast nyalo chako kanyo ni ko biro imo mashimiwa. Erokamano. Awinjo mashimiwa kaka wuoyo mowacho kaka affordable housing lam gini dhi yawo economy. And gima dwadi jopiny ong'e en ni yawo economy it's not just about infrastructure. Kenya is a secular economy. Iso ni pesa wuok donjo e lwet ng'ato to duoke. For example ng'ato chamo msara to odhi ong'iewo chiemo to pesa na dok kendo wuok e lwete. Okay. Unlike for example in other countries ma ng'ato chamo msara to kong'iewo chiemo nikech opidho alot, opidho nyanya, chiemo monya ng'iewo cost of living for example is highly reduced nikech ng'ani nitiere goduma, ng'ani nitiere gi nyanya, kitungu, ng'ani opidho gik moko. Kenya en ni pesa luorore kama okale lweti odok moaye. Kano yawo Kisumu airport 2009 nene owach kaka airport ma Kisumu dhi boost economy, local economy. Kendo ne jotendwa kabisa nowacho ni koro idhi gol flowers to idho ndege Kisumu tidhi oko directly mok idhi nyaka Nairobi. Nyaka kawuono bang' higni kena paragati Kisumu International Airport ok kony the local community. Kata joma idho ndege Kisumu kanyo ok gin jokogony, jokarateng, ok gin jo locals kanyo. Gima temo nyisi en niya purchasing power ma Kisumu County ni piny nikech waonge gi gimlo ni industries ma ji dhi tiye to pesa wuoke. Kisumu ka wan gi the main economy bedo control gi dukni mag waindi ma ng'ato dhi to use duka mar muindi to pesa ni koseuose to muindi soe account mare to ling. Kimie msara matis to wuok odhigo e supermarket odhi timo shopping motimoro nade modogo e ode. There's no production. Onge gima Kisumu golo. Kata mana mchele migolo kano. Onge chieng' mose kao nitimone export itere kata Uganda kata itere Tanzania. Onge such arrangements. Maybe can itie sani but for the records I doubt. Koro yu niso ni ka onge production of materials, onge production of chiemo madhano yalo chamo. Ke chiemo michamo Kisumu ka lori golo giga Kitale oting'o cabbage, skuma, golo Nakuru ikelo Kisumu. Chak mitiyogo Kisumu ka wuok Uganda. Tong' mwachamo Kisumu ka wuok Uganda. Where is the local production? Airport tax ani konyo nade? Kigero affordable housing a town, there's no problem, it is very good. Kendo keto town obedo more vibrant. Sani Kisumu ber kiwuothe. To jok mage madhi dak e udigo ka tich
magi nyalo timo onge. Idhi dak e ot nikech ute ka the lowest in around 15,000 single room or let me say one bedroom 15,000. Jomage mabro dak ka tich ma nyalo kelo ni pesa nyalo midagi town onge. Ang'amono ne President William Ruto chak gi kama ne gintie the big four agenda industrialization. Mondo no wachi ni koro Kikomi gi Bright Light kembe manentie Kisumu ka ochiero gi. Mondo Kikomi koro tiyo ochako yaw kambi kembi ni Kisumu konde gi kata e Kenya o kata Kisumu kende. Mondo koro nitiere production, nitiere purchasing power. Ondike jagweng'u moro manager otimro nade samo wueko ni sugar companies mono i Nyanza kate. So ni choire mbojo tije nikech nyo kete lwet gigiwegi bedo privatized. Ng'ato jakodojo sirikal nowacho ni idhi ng'iew mashinde madongo makoro rego niang'. To seche mirego niang' cha nyiso ni onge jopur madhi bedo ni niang' pod nitie puothegi. Nitiere onge jopur ma pod dhi deko kapok ochul. Jotije masoni, jotije mamiwani owinjo ni chulo right on time. Ang'o matimore sani? Yes. Niang' no sani nitiere downtown. Oduogo piny. Jok matero niang' miwani onge sani. Mono tero be pok ochul, nitiere nienge matop e puodhe. Kitero mari mondo odhi opim, otieko dwe achiel dwe ariyo kapok otime nade, pok opime. Nyiso ni koponi ni onge factors of production, ka onge kake migi ok nyal tiyo, kambi mora mora onge manyalo tiyo Kisumu ka. Local economy ok nyal dhi malo. Pod wabiro kawo mana chiemo moa kuonde mamoko, to wambe wan gi puothe minyalo pure. So adona nyisi mheshimiwa ni kang'iyo the hits and misses. Number one, affordable housing is a hit. Nobody can onge manyalo biro TV kata manyalo wacho ni affordable housing rach. Kata mana Raila Odinga gine jok mane okwongo biro gi idea mar affordable housing. And this thing been Ruto inherit. So my end project might not check the previous government affordable housing. En kano biro to chako tax ji housing levy. O tax mama mboga, o tax jite, nyaka ngama ni gweng. Masa moro onge gi prospect mar biro dak e Kisumu city kata dhi dak Nairobi. To kose chok pesa gi te, iwinja, tiketo gi affordable housing. Mabende wacho ni ibiro yude on lottery. Ibiro apply tiji timoro nade. There is no guarantee ni ng'ata magolo housing levy. Biro timore nade? Biro yudo ot. But gima ng'ato be nyalo penjo, ang'o momi tax mama mboga ma menene itiyogo kaka mantra. Ingeni serikali ni wacho ni hii ni serikali ya mama mboga na mtu wa boda na mtu wa jua kali. King'iyo mantra menene President William Ruto donjogo, Hustler versus Dynasty. Ang'o mosani koro tax mama mboga to billion 100 lal, mama mboga ni ok nyal dhi hospital. Why? Nikech implementation of the katiba. There's a problem. Okay. A very big one. So gima dwani mheshimiwa samoro ka kecheto koro ene kama ginyalo loke chike. Ene leadership, mainstream leadership. Kendo position ma en gono potin. Ingeni chon ne wan gi kansila bla bla lakini koro kawuono kama ne kansila uchiel rito. Sani awiri ngata chiel marito. So ne en very powerful. Ko the assembly kajacha onyalo wuoyo gi jowadgi mondo giwach ni can this industries kata factories mono gore pinygi can they be revived? Mondo ginyise governor kat I don't know kama no beni nitiere lwet governor nikech aneno ka governor beni nitiere minister mar nini trade and things like that. Apo ne ginyalo bire gi policy moro ni wa revive Kikomi mar breweries cha jothuro pidh bel ni dwa kanye kauru agricultural extension officers ondik gi county odhi opuonj jopiny ber pidho bel gikawo bel species maber midwaro karka okele breweries kaja breweries bingeni bel mutiyogo uru jatel bi wuok elsewhere okuok Kisumu ka. So aparo ni kapok wachopo kama koro wadwa ni mondo waneni ni affordable housing dhi loko economy, jok madhi dak affordable housing to dhi akanye. Okay. Mheshimiwa erokamano ahinya adwa ni mondo director winjo kanyo ke kantie ng'at mowacho kanyo indi ni ka mheshimiwa wacho ni jatend piny Kenya osetimo ng'oto pesa bendo admit ni kwalo, so it means ni katiba pod konyo oganda jo Kenya
maybe reaction mari wacho no to gima bende Victor wacho. Henry, yes, I wish ni do debate mar gik ma President Ruto setimo notimre ni wabiro debate about Ruto. Aneno ka Victor loso be to divert koro miya adoke gik ma nokonego bino ne kaka na biro defend kata serikali atiyo national government. Yes, but nitie gik mana walieko and miya na lungo gik moko mopogore. To gima dwa nyise joluo obedo mang'eny opposition. Mabedo opposition omiyo pacho wuon gima wasikete pacho onge gima joluo sineno maber mawuok e serikali. Not even by the time Raila prime minister obedo ka nyalo penjo ni Raila kana prime minister to actually ang'o manobedo to kipime gi sama wabedo machiegni gi Ruto be wayudo mang'eny malo ndalo cha. Remember ndalo ne mono nigi Kibaki mani pak ni the best president. Ang'o mano nyalo bedo ndalo cha mineno ka this time omedore kata timore. Kikomi mwacho no onyuolore ndalo Ruto koso nochako bedo a factor cha. There are things nowhere about factors of production. Tangisi ni one sani serikal temore weyo kembe mang'eny wuok e lwet serikal imiyo individuals so that they are either public limited companies kata wa privatize mondo somebody who is doing private business okaw goti management. Reason en ang'o? Oyuni gik mantie public lwet public limited gi bedo subjected to mismanagement and corruption. Magikone kembe bedo gi gowi sate ilore yo podho. And that is much aware of that. Kembe wa madongo kaka Sony Giri winjo ndalo moko lore ma serikali nyaka pump in millions of money mondo timamo obed revived. Sani when you are talking about a private individual, one of the best sugar company matiyo maber e Kisumu County and money, ma is stable and consistent. Ibiro ngisa ni Kibos. Why? Because they're private individual. But not tiyo maber Kibos osinyolo even other factories kedhi kanyo to okay. Maloso alcohol, maloso kiango, spirits, and gigik machal kamano. Reason, this guy is making profit. Nienge niang kalo pile ka pile, kipele nienge go yakani. Mondo yuru kara ni niang top mwacho no, it is not subject to Muroni. Yuru niengi lara kata kapoko cheke pudo. Reason, because there's a factory. Kopo gode kikibosi yuru ni nienge go nyalo kalo ka the western. Moko di nyaka, o mabe indewa. Reason, because they are private individuals, Moya Okambi, and they are competing. And that is what will encourage Jowamundo grow. Yes. Kikomi can never be revived by a government, Mantie. Kikomi can only be revived by somebody who is doing private business. Mabiro encouraging at me keep it the pambati chuli bei mabe. Serikali is mi wakatasani county government. One gi kakite misdi ni mondo pe the pamba. Ma mi nyaka kodi. Ma ngisi nyaka bei. But people are not motivated gimano. Pamba di pide gwengo mang'eny. Kawuono waonge puodho mipidhe pamba go mang'eny. Kenya Breweries no biro kacha, ming'walo kacha. Gitemo jiwo ji mondo pidh kata kal, mondo joko nyuang'o, mondo terang'o e kambi. There is that tendency and it will take time. It is just about mind change. Ema biro loko joluo mondo believe in agricultural production as one of the factors of production mowacho. Because that is a major thing in Kenya. Pinye maoko yudo ni service industry inyalo bedo jawir kaka jalango gini tin gi pesa. Bolo spoke gire doing now tailoring tido ka ngato nigi monde pinyi luke no nyalo loso nyalo gero ne min gi ot godiechieng kata weekadi within 1 month tiko ot ogero nikech the people mo bedo exposed mo fwenyo ni sawa it is not agriculture. That's what Luos believe. Ni agriculture ok nyal mi bed dan and everybody is advocating to do a white collar what? White collar job. So kelo magi as a problem of the government mi nyiso koro ni we are trying to be popular by nyiso ji gik moko ma ok understand. In one kodika, by the time affordable housing dhi rumo, nitie gima natemo ng'ise, the affordable housing dhi kelo competition. Sani ut are very expensive in Kisumu, and he knows that very well. Kidhi Lolwe out is very expensive. Kidhi Mambole yudo ka ji manyo ute to gi struggle. Is units madhi bed around 5,000 units, ko bed around area ni. Ji adima biro gombo mondo dag machiegni gi town, where kodhi tiyo gi transport pay, not the same. Where biro neno ni it's a walking distance, onyalo timo kata tizi nego dhiambo. Ibiro ni utego dhi pong'. Kipong' nango strategic position magintie. Sama mano timore, okelo competition among the ute. Koro do kaka no charge ode at 25,000, onyalo duoke to 18,000 to compete
mantie town. Those are naturally obro biro to bedo. And remember Ruto as one of the president of how that big risk. Ute manoger 1960s. Obed Arena, Obed Kaloleni, Obed Shauri Moyo, Kia Gik Mokwelago. Almost in all these towns. To not team Megigi plan Marwa Zungu. To date, he is one of the person Matamo revive the Machal Kamano. So Naka Gombani, this debate to Bedni, and then Kagama Biro support the national government project. That was not the reason one of me Lungaka. But I was just trying to let him know. In a way, Okwanyal Nenogik national government, there's a lot of confusion, a devolution and implementation. National government, the county government. Okay. But all, if you compare these two, Angomo nyalo wacho go medano. Ni katiba ni angomo kelo mupogore owacho one we are very powerful. That is true. MCA kandara rach tilungo MCA councillors do no ko chun gi barabara and nobody cared gi ma councillors temo. Councillors gin jok no nyalo pogore lo mar serikal and ejero ni maybe no ng'eyo kata okia and ji bang'eny nokia lo pe serikal no councillors no ne no pogo na ni ka mari to gigero gikaw gik moko. But with the county government, those things you cannot do as MCA. Ni ka lop Kisumu no pogo ka MCA. It cannot. Kata governor maonge teko ka lop serikal gituon. But there's a lot of things makatibo timano or loso. And devolution was a milestone. That's one of the things mostly local narrative. Okay. Now comes the question. Raila watching devolution ni onenoka counties ngai. Kenya is too small for 47 counties. Manu was a sedition. Kaginye mondo improve counties katagitima mo counties. Adiraba duk ni counties nginje chodhio inyo the politics of Kenya. Neke chodhio kelo tribal politics obedo malo gi clanism. Eksani kidi korgi to clan en mana clanism. Jor karachuonyo kia gi jok mage kibiro kai kia kanonya katseme kede siaya kia jo alego gi ugenya ma county de miss step. Gi copy national politics. Koro ji kaw gwengi chuno ji nyogo ni kora by virtue ni alego ni nyaki gochi na gocha. Jalego. So those are the things Marela fwenyo late. This was a mistake. Kisumu siaya o mabegi ni gori no go ore kamora di achiel. MCA kabeto nego mede kata bigger place. Mondo mark 2 words kata 3 words. Mondo ko de yalo mabegi kata jo mabegi biro yalo Kisumu nyaka Migori. To ngano bedo gi a bigger place to pesa be mi maduong. Sani na chako watini most counties you know ni lamo ginyalo gore. Why? Like every MCA biro dwaro nginyo miamatin by collectively kinono to gik my MCs they go are things mina no mana giwang but are very temporary because ariambo you know MCA watini barabara ni lost 5 million but in barabara within 1 year Maram Road Katore. So this 5 million though bedo ni wa convert into jok moko tim agriculture. So you don't need gik moko chala agriculture ma county government to be improve kaka no pime koro kwanyal timamo okwanyal investing. Agriculture is one area no may county government. But county government is budgeting very little money on agriculture and production. It's 2% Kisumu County. Yes. The reason enango nekech okwabedo so innovative. Wakiagi mwado actually for the county. Direction mane mwalo. Where do we put a lot of our strength? What is our game plan? Is our mission as a county and empower the common mwananchi? Because being no mere teach mar governor adwa timo gima inyalo pamna. Monda kao pesa invest on things manyalo mi almost 200 million ma directly does not add value directly immediately. So you don't need as county devolution also play a major role ya wangwa but nuwa thuolo to interrogate it and ngeni kothogowa gikani. Kuma kothogowa go kaka ngama tiyo any MCAs also lose focus and most of them onge focus the governor biro gi ambition mare MCs be ka campaign gi ambition mare by the time ajogi donjo gi vision no yudo ka governor vision mare neno ni idwa riembe kom it is total tamo kuongene moroji ango manyalo moro ng'ato wadhi aguru kucho ni barabara makama losa what yudo ni what ndikni ni tiyo gi 50 million. Can you look at that 50 be nyalo ng'iyo 50 value of that 50 million how in terms of impact oloko word no now iloso na barabara ma piki ari adek nyalo ringe ma ng'ato nyalo dhi dala liel ko biri nyalo kel to ji e gweng'no wan gi ji kata 1000 ma maybe that 50 million do bedo converted kama ber mokene mwandu maber to these people kosi chako produce koro ikoko barabara timamo biro. So it means the counties will lack priorities. Gimo wadwaro timo is short term nikech wadich gang'o
Gi vote. Yeah. Then after 5 years, governor neno koro dongi 5 years mar tieko tich. Governor biro timo okobitiyo. Obiro manyo kako loso mwandu ne mondo by the time utieko. So governors are becoming billionaires at the expense of what? Wananchi neno kaka ubado mano japuonj. By the time ubado exist winjo king isini serikali wacho ni chiu giki malaro 400 million. That is maybe a peanut to him. Reason nikech samibero governor he accumulate more. Mano nyalo konyo no jopiny. So when you're looking at constitution, devolution, gigik matimore, we realize ni the katiba had a very good intention. But rather ni katiba okelo mana players machon. Ma everybody sama yudo MCA kaka bana yudo MCA ka dipono yudo MCA ka wuono jinene kaka ni endalowa mondo wan wachiem. Makibiro kata gi paro maber ni ngiyo the community to mano does not ring in a common mwananchi. And that's when Raila is very bitter. Chopo kama wacho ni no politics waloko ba wa commercialize it. Yes. NGCDF has no reason mondo be tiro ka pile gi chen mar bodo ko Raila. Why? Nikech gineno ka gima gin be nyaka gibed gi gima giol. MCs be dwaro ni World Development Fund. Yes. Senators be dwaro fund. Koro uchalo jok madwa team implementation tini monego be no yeri cheko ngawa. We have forgotten roles one. To remember ni this constitution mono be borrowed from South Africa, an hybrid, qual part moro mar America. So okelo mix up. Emomiyo wawacho ni Kenya wan confusion mang'eny. Mheshimiwa, it's very rare being given the Yurika samoro jatelo nyala admit ni this something, there is a loophole somewhere, especially counties wa nikech kaka ikele mheshimiwa kopo ni MCs wanyalo timo their roles and even the county officials nyalo timo their roles to nyiso ni japiny mapod thagore ni endi ok nyal thagore and mind inyalo tiek chutho but bedo matek ahinya amor ni en baka mabende ikelo kata wach mewacho so en a challenge ne un kaka jotelo ka unyalo bedo gi wa caucus into what are we doing for our people mamiyo kata ka Mr. Raro kinyo wuok bedo MCA to that respect manage yo me ka MCA cha podo nyalo maintain ka entie but there is someone mawacho kind of bikapo react wacho ka endi aworo gima obenge owacho ko wacho ni obiro rito mondo Raila owache ni Ruto ber so it means ni he has not made a decision of whether whether Ruto ber kata Ruto rach and therefore one sani gima wadwaro ni mondo me katiba mane okelwa 2010 olok ngimawa mok no nyiswa ni ngane ber ni ngane rach. Adwoko ngano aparo ni noko winja maber. Okay. Gima wacho ng'eyo ni onge ng'amo ni Raila dhi chung 2027 kata ok odhi chung. Yes. Kopo ni Raila wacho ni dhi chung 2027 an bro nyalo gono mbulu nikech policies ne ma pod mora. Okay. To ko wacho ni ok odhi chung ni koro wacho ni odwa support kata mana Matiang'i. Yes. Iwinja. Koro aburo bedo piny ta analyze. Matiang'i momiyo wan. Matiang'i ma Raila project ne maber ni. Yes. Ang'o ga ng'o nyalo timo nade? Ere manifesto mare. Sure. Ko wacho ni koro en odhi chung gi Kalonzo Musyoka. Aburo analyze Kalonzo Musyoka. Ko wacho ni Ruto aburo analyze Ruto. Okay. Iwinjo. Okay. To ato samo wuok ni to Ruto okane ber mosetimo nade? Ajo en mheshimiwa wacho ni county government kaka nokel county government nitiere aspect of clanism mowuok nyiso ni kan what evolve system of governance ne what evolve nyaka corruption ingeni kawuono governors most of them nigi some mental framework kata opinion ni development is about infrastructure. You know, governor, ngato donjo fees to en odwa chako gero ndara. Why? Ke jonge ni kanye makwalo yot. Madok e fuku ne yot. Kang'iyo gima mheshimiwa wacho, agree kode ni government en achiel but nitiere county mantie piny to gima national but en one unit. King'iyo ka sirikal mag counties for example ili nyalo gero siptende to siptal moger ni endi onge yath iye aito ng'ama human resource be onge mano temo nyisi ni jogi gin giparo ni development en gero infrastructure kata gero siptal tiketo kanyo ok gine gima japiny dwaro for example ema kela wacho ni implementation mar katiba ni marach kech japiny nyalo golo pache e public participation mowacho ni wan odwaro pio kwa dwar ndara for example tif ina okandare mokwongo migi to pipo donge ka japiny dwaro o prioritize ni wan gweng'wa ka
miwa mana pi kao pi ternegi mondo gi feel niya kare one part of this government kare dieri ma sirikal ko wuoyo to gi winjowa. Yes. King'iyo ka onogol NHIF okel SHA. NHIF ni chulo siling 500 per family or per home. To ka ng'ato ni tuo to ni dhi hospital to NHIF ne timo nade ne chulo ni. The same government mono wacho ni NHIF ni nyocha ne en conduit ne en pipe moro mane wuodho pesa jok piny tere private pocket. Koro wabigi moro mabit waterproof moro ma en koro ng'ama nyalo kwale onge iwinja. SHA ni pok otiyo kata dweche 9 to oselalo bilion 104. Naneno ka Homabay wa kocha Nyandiwa Health Center siji level 4 hospital no ne 19.2 million to mo hospital ma nowe tich igni 6 mokalo. Temo nyisi ni ya mana kaka nacho ni government en achiel cha nitiere ng'at moro piny ka ma en okao pipe osoyo fukuni pesa biro nikech japiny ma kanyo la hospital Oyugis ng'ato wuotho 4-5 kilometers mondo odhi Oyugis koko Rachonyo hospital othiedhe kata ne malaria to funds tioro Nyandiwa nyiso ni osebed kioro ga pesa to dhi ofuku ji nyiso ni patch jopiny ok bed implemented. Jotelo gi kata kaka koro governor oneno ni en ng'at moro ma is so powerful ma onge gima ochako winjo ne patch jopiny. In fact gima timore ni public participation is a charade. En ni mondo kele for formality mondo kata ng'ato dhi e court te wacho ni jopiny timore nade no wuoyo lakini king'iyo system of governance mantie. Yes. Aneno ka implementation of this constitution en oborgo kabisa nikech kaka mheshimiwa wacho kaka koro gin MCAs they are very powerful. Makamana ni sasa mag MCA onge gi pesa fukuni to wa impeach governor mondo governor oluongi mondo timre nado tim gi racing. Yiso ni MCAs ok tim tijigi mar oversight. Gimbe gidwaro mondo giyud funds mana kaka jatelo wacho mondo gin bende ging'ini funds ni adima itimo go project adima dong' e fukugi. So implementation ma wacho ni rach cha ema pod awuoye. Nek dene MCAs nyalo timo tijigi kaka katiba onyisogi. Ging'i governor kendo ging'i ni ng'ani pesa ni nyocha ne ogor kata bilion 8 kaka Kisumu yudo bilion 8 e higa. To ma otere project ni. Miwa uru deliverables. Miwa result. Moloyo niya ka MCA dwa chako wuoyo ni okay waneno gi project ni okwaneno project ni tiluonge iwinjo iluonge timie pesa matesta wacho timona nade odhi moling. So implementation ma podrach koro anyalo mana kwayo mheshimiwa ni ging'i ane timo tijigi nikech seche ma japiny no goni ombulu no invest kuomi. Voting in a leader is an investment. To all investments nitie gimoni return on investment. Nitiere ohala moro kata faida moro manyaka timre nade nyaka yudi. Koro jopiny no invest kuomi kaka MCA. Ang'o ma jopiny oyiro yudi? Jopiny wibeni neno adieri ni county government yore moko mathindo moko mantie gwenge kanyo mapod nyocha noko yawo. In itero wachegi kendi ketogi I don't know ni county integrated something mar MCA ni mar county assembly ni. Mondo ka iloso budget to jopiny na adieri mheshimiwa oketo ndarani oyediti mone kata mana marami. Ingeni gweng nitie kuonde moko kaka wacho ndi wageni kata mana ambita kumae. Nitie kuonde moko ma en chuodho. Pongi gimoro amora ma osetim. Ka kata mana ndaro no yolo maram. Jopiny biro neno ni adieri kare one part of the government. So hapo ni MCAs kachako kodi mheshimiwa timuru tiju makatibo miu. To anytime you feel ni governor okelo mana wedene nepotism, cronyism, tribalism. Kit neno ka in gi enough evidence ni governor ni eno ndiko mana jok dalagi to ndiko mana wedene. That is enough ground mondo iter impeachment motion. Nikech wadwaro a system of governance whereby ng'ato yudo tich on merit. Ok ni yudo tich nikech in gi ng'ane mong'e ng'ane. Kachaka wacho implementation or misses in the constitution. Ayie gi Raila wacho niya ka MP
en mo ibeno oversight the national government. Ongiyo, I mean an extension of the national government. Yeah. To ene modwa ni mondo koro ger ndara through Kura and Kera. Kenya Rural Roads and Kenya Urban Road. Ka MP mo ibeni ng'iyo kaka pesa tiyo. Makini dwa bedo koro project implementer. Eto ng'ama dwa ng'iye. To achaka winjo ka naneno interview moro mane Jalango, Mheshimiwa Jalango notimo mowacho ni mondo ng'ato bed MP, especially ma Nairobi, odwaro milion 150. Tapenjora kaka japiny ma samoro ko ng'eyo kaka gini timore. Ka total salary mar MP gini abich is 60 million. To ang'o momiyo ng'ato nyalo tiyo gi 150 million pesa moingo diriyo maro sache. Yes. Nyiso niya gimilaro ka en pesa mabiro ma CDF ni to gi mar Kura gi Kera cha. Mondo koro ng'ato ng'iyo ni anyoja natiyo gi pesa na mang'eny, so ndalani aloso company moro gi proxy name, omera kel company moro kel to miyo ji tenda to pesa duga ng'owa guguni mano e gima dhi mbele. Emomiyo ka President William Ruto nowacho ni nitiere achiel moko kuom makawoga pesa. MPs no wuoyo mang'eny kendo ne gibayo dhogi kabisa, nomiyo ang'eny nyaka jomoko ni kayo osebedo ga MPs for the last 3 years. Nitie sura moko manyocha ne pok aneno, lakini kaka ne President William Ruto wacho gino no aneno gi wae nekech koro donjne gi kamarach. Yes, so aparo ni mondo wa realize ni constitution mane ne okel ni ober. Yes, we don't even need a referendum, we just need full implementation of this constitution. Okay, thank you. Mheshimiwa, wadwa tieko kimasani ende kapok watieko now going forward mondo watim implementation of kama loopholes mago mapo nitiere katiba waniendi. What should be done mondo japinyu feel mana kaka bingi wacho ni we are part of the government, we are a part of this nation, kendo katiba mano ketwane oti kaka mheshimiwa tutie kaka ng'ama raia. Ada wacho ni katiba kaka waswinjore osekelo lokruok, but pod nitie gaps mang'eny ahinya. One, katiba ni no medo promote politics, kendo politics obedo profession ma ji te dwaro. Not ni gidwa konyo ji ni gin gi dream, but politics osebedo kama pesa nyalo yudore mayot. And mondo wadhi ma wadongre, ber ka katiba ni bedo strengthened. Anena situation ma pesa lal zaidi. Katiba no paro ni mondo japiny obed gi teko e weche budget. Kendo nolos gik machalo annual development plan. Yes. Every August, September, county, national government kawo annual development plan. Gipenjo jopiny ma jopiny dwaro. But by the time a budget bedo passed, tido ka gik ma jopiny dwaro cha ok otimore kare. Then yo ma itimogo budgeting, iyudo ka it is not effective. Iwinjo ka japiny ok bi guidance maber mondo ng'is ni pesa miyoro ne government, pesa ni be nyalo kelo lokruok in terms of kata irrigation. Suppose ni gweng' moro serikal design wadwa miyo 100 million mondo timgo irrigation manyalo farm the almost half kata the entire ward, and wadwa ni obed food basket mar the entire county. Yes. Do you think that is possible? Yes, it is possible. The county you do 8 billion. But you don't need the structure, the way we are doing budgeting at the assembly, it is so wanting. Almost all leaders think manaduo is yes. And gima gitimo na shortcut measures. Yes. Gima miye duong. Ok gima konyo raia. And I don't know katiba nyalo cure that. Okay. So that in ka jatelo moyier, japinyo bede priority mokwongo. Kikwa ti ni public relation bedo mokwongo, ma PR ma ineno ka jotelo keto mang'eny, to actually pesa momiye manyalo loko ngima ji ok tigo maber. Yes. Kivutha Kibwana is one of the governor manokelo a big difference mapodi pako Makueni. And noyawo nyaka industries moko. Nochopo kama mung'ise MCS ni kudwa riemba to kara wadi solve this county mondo ji toti mang'o? Odhi dala. Reason Kivutha Kibwana noneno ni leadership position ka ng'ato miyi, the focus on the how can I help wananchi to grow. Mondo kik abed ni samo yiera to oyiere gi MCAs to wadwaro ni watima gik moko ma japiny miyo mana ng'injo. To ng'injo no wadwa pako ka gima that is the main thing. I'm sorry to say,
Niking'iyo wards moko 15 years down the line today, wards go nyal bedo proud of devolution. Some parts of the world. Pok no gineno gima notemo wacho. Pok no gineno gima iluongo ni pesa county. To japinyo be kia ni pesa county en pesa dit bo nyalo loko ngimagi. Skani ka county do tiyo maber, area kaka Waundo gini gi pina machiegni cha, ne yudo ka nitie jok ma prefer ni watimuru gima chalo irrigation. Ma kata kwa golo 50% of dona moro biro, to nyalo timo ile gima notim Siaya gi Dominion Farm. Wan chiegni gi nam. Nam no pi wanyalo golo tin ma kata jona Egypt ok nyal kelo lweny mang'eny ken pi mitiyo gi water pump. To pump kuonde mang'eny kaka neno ka Galana gini timo cha. Tiyudo ni county ok par mano. County dwaro mana gik moko ma short term measures marumo wang'. And japiny koneni youths lui tigolo pesa imiyo youths kori neni kaka shuja. But you are missing the point. Katiba no can visage niki gini obed giri MCS gi governor yudo mileage. Nendo wegi kaka the big boys within the county. Yes. And then people kabiro kucho biro gi CDF koro chalo ni jotelo en mana pesa mobiro koro anyalo lone japiny. Koro aweyo group biro gi maji okala sa gi mang'eyo go gi siasa ma pok ing'eyo Henry ni siasa ok dwar ji kaka Victor ni bedo consulted. Ja siasa dwaro wich makaya wiye to dhi ne ng'ama nyalo wacho wada ng'ato tiluwe tidhi goni kata gi 200. To mage ji group mang'eny by the way. And they are disparate. These people will command outs go tok kongi. And sani nandiko gimoro Facebook katemo kwa jopiny uneno nang'o tim nang'o. Kulwa Central ka ema ng'ato no wang'. Kulwa Central ka ema moro negi moket ng'ute ni wang'. Kulwa Central ka ema vijere terrorized nyithindo matindo. Why is this happening? Sawan kaka jasiasa kocho na wach mano. Joga nyalo biro timiyo gi kata 2000 madhuru nyasol. Kata gi madhuru gima gitimo. We are not helping the society. Devolution is not playing a role to change these lives. Wabiro yuak ni Ruto nego create teach to one county government watemao. We are getting a lot of money, but this pesa in the pockets marriage of Matthew in the county. Cow 6 billion each go salary, don't get 2 billion. 2 billion go back and O&M. Then the other 2 billion pesa mochoki, what would you give projects moko material to Marlos on then Kora Fini, I'm doing a good job. Nikoro Kecha Selos Barabara Moko Koro Dinena IT. But we're not solving the problem of society. That is true. Problem of society is the unemployment among the youths. These people of the TV to Tieko, they're seated, Gimagiti Mwonge. Nyasori is on the rise, Luo Nyanza Kai almost every part. No one is talking about it. Little Bora Nukna Chuma Kwere MP, Okitime Jogweng Maber. Pesa no dika itimo kwa Bora Nitika kama Jogweng Nyalogo Emanegi. Why? Kata freedom mo wache katibani. Okonyal wache kunde moko. Kilwa kwero jatelo face to face. Reason enango. Nekech MPs, governors, MCAs, tiyo give their resources to suppress the reality. And miyo japinya shodi deal. Maka onena to moni alopo mwana kecha tingo ragi 100,000 anyalo miyogi. Where these 100,000 no negotimango. To do abedo fair enough. To abedo governor, pinto governor. Yudo kata 35, yudo 3 billion. What ani ado ni mia 50 million, ipogo 50 million. 20, odhiegi kwa chalo barabara. 30 ni, wadwa kete gimanya lo miyo dhano yuto. Kata can farming. Yes. Do you think you can change lives? Yeah, you can. You can. Kata greenhouse gi airport mo wacho ni. Losa greenhouse ni pidho flowers. Mondo mzungu moro research ni kwenda di monya loso greenhouse. Jadi mnyalo ndike greenhouse ka pidho maua. Kaka timore na vasha gi kwende moko. Chingwa gi na vasha ni almost is the same. But you don't need, those are things that governors cannot think about. MCs bok be reason kamano. Ina afdali peso bi tawach kaka yudo budget damage barabara bro timo barabara winyo kaindi kore urari temo. Then I should sit pretty. That is when I will say I'm okay. Ndiko jiario maybe a county government. Could be watching and ndikoji. But what about these masses? Yeah. Ruto don't know them. Should only Ruto ema budget for this young generation. No. And these are the generation mine no bedo gimiri mani genzi. They're bitter. They're bitter because giti ecosystem mar education manong isini kisomo to yudango teach. And that teach is not there. Kawuono ko kisomo education, isomo thieth. Ino kinidhane piny luo. Inyalo soto maka diponi isomo kia management kia ngongi ni business administration. Konge watimo UI, tichalo ngamo kosomo. Ibede gwemi paral makata Kenya sani ji okenda at 30. Ido ngato rito nyako yudi tich odwa kenda 36. Ibro rito nyathi mane ki nyola at 36 38. So ido kiti ka nyathini japoten. Iti makata pesa mondo ikonyo nyithindi onge. And that is the stress. So gimo wacho manyalo nyisi Henry. Yes. Ni
Katiba had a very good intention. Okay. And many things mano katiba keto no gi sumu kuonde mang'eny. But no kodonjo wi japiny. Japiny pok owinjo kuku mar katiba. Katiba pod ang' kamoro ka. Momiyo civic education dibed gima ber. Mosku ng'adi thuolo mayo sa wang'wa kaendi, but it was a good discussion. Madago mondo chiemo achiel wabwang'ie ni to what should our counties do kata governors team mondo mi japiny feel ni kare they are part of that county magiyudore no mondo mi teach nyalo bedo ni nitiere kuomgi, but amor gi wach miwacho kanyendi ni yudo ka governors are not thinking right. MCs are not thinking on the direction maginyalo konyo go japiny makata ka kinyo nene to pod that respect ma wacho cha pod nyalo biro bedo, but it's a discussion makoponi wanyalo chako bedo go kaka japiny, wanyalo chako bedo go kaka jotelo to nyalo konyowa in future. Yena mi thuolo kapok aduogo Mr. Obengi wachi mogik just in 3 seconds kata maybe in 1 minute menyalo nyiso jokolwa central what I tell you Mr. Obengi wachi then is last remark. In Kolwa central ward anyalo nyiso gi ni no wasekalo budget osebedo uploaded, warito implementation. There are some roads mano watimo moko na apaya kaketo fuel e tinga, and most of those roads no nie budget. Okay. Kendo barabara go kasa oromo ka procurement osebedo to barabara go idhi lose. At least wabiro solve the problem mar access roads mosebedo a problem ne ji mang'eny nikech Kolwa central en kama ji mang'eny odake opange. But giba duong' ma watemo wacho, katiba nokel mondo ubed involved. It is not about the MCA ko yetene mauriek. Katiba nokel involvement ne japiny ma idwaro gima onego timnegi. Komiwa 20 million or 30 million, no beni japiny ema dhi wacho ni 130 million mobiro award kaini. Ang'o monyalo timo towards challenges ma wan go e ward. Challenge ma nyalo bedo labda en insecurity, challenge mar ariyo nyalo bedo access to, challenge mar adek nyalo bedo unemployment. Kata koro pur mano wacho ni it is easy to punjo ji to miyo gi kata gunia to gipidho alot skuma. Kata lande magibet pi magiolo to giolo ne skuma iloko san kata ka ok pi monge sabun tiolo to ng'ato nigi alot mok nyal ndamo. Okay, yeah. So yes, on me a teach kaka MCA, but we are limited to some extent in terms of the public. Okay. And the public notion magin go osekawni MCA onego beni pinyo mana wache barabara kenda, and we are doing what you want, but in reality the money that comes to the county is for us to see and engage professionals. Kaka Victor in a professional Gwemoya nyalo bedo productive if given what opportunity to share and even to educate the civil or wananchi. Thank you Mheshimiwa. Obengi wach ni midwalo wacho aito gidha wache mogik. Erokamano, hata pani an manadongi wacha achiel ma dwa wacho. Ne joma neno TV sani ma osebedo part of this discussion, anyalo mana wacho one thing. Ni mondo kik wabed gi blame game seche te ka waywak ni pachwa ok winji. Kopono luonga public participation. Sasa magineno ka olandi ni nitiere kaka idwaro mondo ka pach jopiny. Aparo ni onjore wadhiga kuonde machalo kamano kendo wagem pachwa to seche ma idwa kal budget cha to wapenjo jotendwa go ni to wanyalo confirm ka be gik mane jane wadwaro ka oketnwa e budget no. Yes. And kopono oketi to wanyalo penjo the reasons why. Kich bende samoro jotelo gi pesa betis o ginyal timo gimoro amora ma wadwaro. However, agombo ni jopiny obed ga mbele eng'eyo ni seche moluong pach idwa kaw pach jopiny to iweyo aweya tijino matis tidhi chiwo pachi aeto king'eyo bende kaka pesa mar county ma national government tiyo. Another thing maro nanyiso jopiny especially kuonde ma idhi go e by election gi midhi time by election. By election mabiro, for example, mabiro Kasipul obiro nikech tho. Itiere kuonde moko ma bende obiro actually en athote onge ng'ama no obedo impeach kata yes. Omiyo ka idhi timo election timur election go ombulu ne ng'ama pachi neno ni dhi konyi. Ae weche moko ni ng'ato miyi pesa, kech pesa momino ogole kamoro ma nyaka obi oduoke.
So rather ikawo pachi muti moloyo i. And again gima asefwenyo madona nyis jo turwa en ni kiki inego wadu katigo wadu nikech jasiasa moro mi support. Nikech adieri king'iyo kaka ne joluo ne iwo wang' seche mane ne Ruto, President William Ruto obedo e telo. Ji mang'eny notho. To kawuono President William Ruto gi Migosi Raila Odinga gin one body kendo gin osiepe kabisa. Nyiso ni ng'ama notho 2022 kadang uchier kawuono mitoyo ni ng'ama ne omiyo tho. Kawuono oriwore gi ng'ama ne samoro kelo thone. Okelo thone in the sense ni polise mag ng'ano iwinjo. Kiki omiyo osepuonja mang'eny Henry makata sani kata kokadwa sirikal an to kayal yanyo jatelo moro e Facebook kata kokadwa jatelo moro piny ka aja youth okanyal yanyo jatelo no e Facebook gi TikTok gang'o kendo bende onge tiende mondo ago koka keth kwe mondo anyis ni okagombo jatelo no kata okadware. Arite chieng' midwa go ombulu. Chieng' no an gi teko mang'eny e lweta kama. Koro mane kama nyalo rite jatelo mi anyiso jo youth wete wa kumora mora mantie. Nyocha neno kata diere mang'anyo ka kaka ne mheshimiwa wacho. Ineno ka adieri jo youth moko ma provoke police. Gine magidhi gi kinyo police. Gikinyo police nikech giseng'et kitoga pach gini ng'anyo monge tiaga sok ng'anyo. To hiro ka adieri gene maseche moko gidhi gi kinyo police and then samoro reaction mar police obiro gi mistake mange motimore nade. To sami se dhi mitho inilal kamano makata koro ikelo lam e gweng'u in lam no gima biro konyigo. So kata ka wa advocate for our rights wan bende wabede let us respect the sanctity of our life. Wang'ini ngima ma Nyasaye nomiyo wani en achiel mok yud moro. Omiyo kik itim gimoro mikal tong' wira nikech idwa nyiso ich wang' ma intiego. Kopo ni nitie jatelo moro e gweng'u kanyo ma samoro ok mori gi tije ae yanye Facebook we yanye gi mirewe gi nyithinde mirewe gi chiege gi mon mowuotho go gi jodala gi TC weri awe kode rite chieng' ang'owa chieng' ombulu mane gima nyalo wacho mogik. Agonu ero kama na nyaku thuolo ma ukao ma ubiro wago kudumbaka wabiro ga very healthy conversation kendo bende mani weche moko mheshimiwa wacho ma samoro jatelo ma pod nigi that mentality mar ne japiny odwaro ng'at mo magone echa to onyalo chalo ng'amo yawo lweny gi jotelo wetene ni en wan odwa ni mondo wamiyo to en odhi mondo chako gowa piny. Koro mheshimiwa wacho weche moko ma samoro miyo jotelo moko ok nyal moro kodi but that is the reality. Yeno mura gunu wero kama na hinya but aja wacho gimoro bingi ka cheko mheshimiwa ni ng'amo yieng to fuo nyalo ketho kama du malo ng'ama riek to denyo kech ng'amo yieng mofuo cha en oparo mana ne kako yieng kawuono no oko nya denyo onya kata wang'a dero nikech oseyieng but kiriek ti denyo kata iriek ti onge giminya chamo nyalo mi thuolo mayot mar dhi kiny mondo ichaki menyo miyo wabedo jok mariek to wadenyo to mano nyalo miyo kata nyalo jiwa mondo kiny wachako yud gimo machielo maloyo bedo ng'amo yieng to fuo. Kidhi mabor ahinya chenro moko dhi nyime warado kod odiochieng' ma kiny chakre saa 12 nyaka rom saa 4 man maro nyanguriti masani wan kae kod mheshimiwa Kelvin Oraro kaachiel kod ka Victor Binge. Arakamano. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Wanenogi kendo watiyo kodgi. Bende moko kuomgi wachamo. To be ing'eyo kaka ilosogi? Tudri kod Lorin Manyala e chenro mar kaka ilose. Tich abich ka tich abich saa 4 nyaka 4:30 onyango kama ubiro nyisowa okenge duto magik ma watiyogo kod ma wachamogo kaloe mana e Color TV. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 ma midhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway